nyinga Lydia Hokeo. Jatend bura mar DCP Rigathi Gachagua okoni jatend piny Kenya William Ruto tiyo kod oledhi mar rem chiwo thuolo ne kuonde ma ikwede yudo pande mapiyo to kuonde ma oyudo sir opande chopo mapiyo. Rigathi bende odonjre kod ODM mokoni noketie chiro kendo usi kaka yor tieko chamano. Romo mar yiedho jochung' mag DCP e kombe mag governors kod mamoko e duond bura mar DCP log tich mare Nairobi. Jatend DCP Rigathi Gachagua odonjore kod jatend piny mokoni thiro chenro mag chiwo pande kuonde ma ok oyudie sir motegno to kuonde ma jatend piny yude sir to pande yudore mapiyo piyo. William Ruto and his people, sensing defeat, have decided to have selective issuance of IDs. Areas perceived to be against William Ruto, our young people are being denied IDs. Communities that support William Ruto are being issued IDs within 2 or 3 days, and chiefs from those communities are collecting the IDs and taking them home to the young people. Communities perceived to be against William Ruto are taking between 3 to 4 months for their IDs to be processed. Gadi bende okoni midhiero mar mauta pachoka en yuto ne jatend piny William Ruto kotelo ni yor nyiepo mag G2G en mana okora kod mibadhi mag koto josolo suru. G2G means government to government. There is nothing like that. In the Middle East, we have 3 companies owned by the governments in those countries. But in Kenya, the companies that are doing business on fuel are not owned by government. They are private companies. That is why we want the scheme to be changed from G2G to G to R, that is government to Ruto. Jatelo no wuok motegno ni ne entiere minada kama ne use ODM kendo kaka ne ogo bechu duond burano man kod kwand jokanyo mathoth. Gachagua odure kod jotelo mag ODM. ODM Ruto alinunua kwa Oburu, Junet na Wanga akalipa deposit. Sasa wanasikia Junet na Wanga wanalia. Hawali kwa sababu ODM imekwisha. Kasongo amekataa kutoa balance. Sindio? Amesema ndio nitoe balance. Lazima mtoe Sifuna. Muweke Ababu na Mwamba. Huyu Junet alikuja, I was seated there. Akapewa pesa 5 million cash nikiwamo. Kata kamano romo mar ojende Nairobi e kar chung' od bura ma Kibra, ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga onyiro weche Gachagua go mokoni chal mana weche mag janeko manie chiro Lwanda. Oburu okoni koro chomo doho mondo Gachagua oduok penjo maketho nying. Our opponents can say whatever they are saying, hata wakitutokana, lakini kuna mmoja wao ambaye amesema ati Oburu amenunuliwa. Mimi nitapeleka yeye kotini aseme huko Oburu amenunuliwa na pesa ngapi. Mimi siwezi kununuliwa. Na hii chama chetu ya ODM haiwezi kumezwa. Walter Nyambaga, Ramogi TV.